kata ukia nikech omenda bende untiere gi gope. Akani suppliers bende untiere gi gope mage ahinya kinde ma kamage nikech ang'eni bende uchung' ne skunde mag sekondar mopogore opogore counties mintiere. Achako odi Mr. Mbogo kintiere migori kanyo. Suppliers bende ywak koni gi kocha, gin bende gidwaro mana omenda gi. Jonyuol bende kosewinjo ni skul osechiw no omenda, janyuol bende biro gi ywak mare nikech kaluwore gi pek mar ngima. Erokamano Sharon. Ne waloro skul ka wan gi gope madongo dongo. Wachako penj ka waonge pesa moromo run penj. Omiyo sani as we speak wan gi gope madongo dongo mag suppliers. Emomiyo iwinjo ka cases moko mochakore gi Nyeri, suppliers osechako tero schools e court. Kendo kata ni suppliers richo, ingeni suppliers be mondo oyud pesa maging'iewo gigo mondo gikele school, gimbe gimanyo loan, banks miyo gi loan mondo giyudo maginya supply e school. To loan ma bank miyo gi be nigi saa monego be ni duoke. Koro school be pesa onge, koro kaka supplier be yud pesa moduoki onge, koro chune mondo dhi e court. To Sharon, ing'eni wach court kendo koro medo wa chandruok nikech ka supply odhi e court, obviously en case modhi loyo. Ting'eni koloyo case to it comes with fines. Koro schools end up losing. Emomiyo sirikal onego ng'e wachni matek ahinya mondo kik wabed kod backlog of debts mang'eny. Nikech sani kaluwore gi pesa mane oken to gi pesa ma jonyuol osechulo as fees, ok nyal romo gik ma wadwa chako go tiyo sani. Matiende ni wachako tich gi gope kendo to gope bende wanindo go ne ok watieko te. Erokamano ahinya Mr. Mbogo. En tich matek ahinya ne suppliers. Erokamano ahinya Mr. Mbogo. Keni Mr. George kanyakla kod Dickens biro bedo ka